Eni nyasi masidho Raila Odinga ne kom mar riwruok pinje Afrika nyotimore boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kendo noyuorie gi jotelo mopogore. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, nyosingo nobiro keto okenge makare machwalo anyime chenro mag ohala, pur kod bero chal mar kor lwasi e kind mamoko. E boma ma Addis Ababa piny Ethiopia, twak mar sidho Raila Odinga ne lemo mar jakom duol mar riwruoge pinje Afrika AUC nyotimore. Nyasi manyo yuor kod jotend pinje Afrika mopogore. E kindego, Raila nyotiyo gi thuolono mar keto ayanga gigo mobiro timo e kinde moyiere kaka jakom duolno. Owacho ni pinje Afrika kata obedo ni ogwedh kod mwandu mang'eny ma e bwo lowo, pod gidhier kendo kwa kod midhiero mathoth. Kaluwore gi ma, nyosingo mar keto okenge makare mabiro konyo tieko dhier kaachiel kod chwalo nyime chenro mopogore mag somo. And now have the knowledge and ability to turn all this wealth into prosperity and to liberate my people and make them rich and powerful and claim the 21st century as an African century. Omedo ni obiro tiyo matek mar chwalo chenro mag dongruok moloyo to ohala e kind pinje Afrika, keto kenge mabiro konyo bero chal mar kor lwasi, pur kod rango riekni ma pinje Afrika nyalo choko godo omenda. Nyosingo bende mar neno ni pinjego okedo kod kwe kendo neno ni rowere oyudo puonj mar kaka ginyalo loso yuto margi. China empowered the youth and gave them skills so that when they opened up the economy, the big manufacturing companies rushed to China because they saw there highly skilled and cheap manpower. Bende nyosingo mar medo bero apeini makonyo tudo pinje Afrika kachiel kod neno ni pinjego duto nyalo yudo teko ma nengone oyueyo. You've got geothermal potential in the Rift Valley. Then you've got wind potential around the continent. You've got huge hydro potentials in the continent. These are the areas. In the Inga Dam in Congo, you can generate over 100 gigawatts of power. And then you can use that to supply energy across the continent and lower the cost of energy in the continent. You have got the Southern African power pool, you've got the Eastern African power pool, the Central African power pool, the West African power pool, and the North. And you can interconnect these power pools and bring down the cost of energy to what is acceptable universally. Motelo nema, jotend pinje Afrika maugwe nosidho Raila Odinga e boma ma Nairobi ne laro lemo mar duol mar riwruok pinje Afrika. Kom mabende oywayo ji adek mamoko moting'o Anil Jayan mar Mauritius, Mahamud Ali Yoso mar piny Djibouti, kaachiel kod Richard Randriamanriato mar piny Madagascar. Efi Nyakidi, Ramogi TV.